Ochieng. Mosenindo General Francis Ogola owito ngimane ka Nerik ene tich. Mosenindo Ogola, Nerik rango chenro ma jolweny dhi godo nyime maduoko chenro mag somo e wang'e gwenge mag West Pokot bang' ka jatend piny Kenya William Ruto enche ogolo chik mondo mi jolweny oger sikunde ma jomaundu noketho e alworano. Eric Ounda miyowa ler mathoth ewi tich mogik mar General Ogola otimo kapok orado gi thone. Monj mag njore mane omi olor skunde e gwenge ma Baringo, West Pokot kod Elgeyo Marakwet ne omiyo jatend Kenya William Ruto okaw okang' mar golo chik ne jolweny mondo okaw ting' mar neno ni sikunde ma jomaundu oketho oger kendo arita margi ojiw. Ma e chik makoro chalo kaka ting' ma General Francis Ogola ne obedo mogik motelo ne e tho mare. In the next 2 days, jeshi watakuwa pale Jesoko na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale. Chieng' wuok tich tarik 8 higani, jatend piny William Ruto ne omedo jiwo chung' mare mar neno ni monj mag maundu otieki chutho. Mana jumbe 2 mokalo ma ok tin ne skunde 20 ne olor apoya kaluwore gi monj mar maundu e kaunti ma Baringo, kama moko 5 bende nyocha ne olor e kaunti ma West Pokot nikech luoro mag monj kendo jonyuol ne ogolo nyithindgi e skul. Monj ma nyocha otim mogik en mar primar ma Ng'ara Tuko ma nyocha owang' ma olokore okethi chutho. Motelo chieng' tich adek, General Francis Ogola nyotimo limbe mar menyo gwengego, to ahinya gwenge ma Chesegon kama nya olime jolweny manikono kendo neno ni chik mar jatend piny oketi e tim. Report yango ni ndek kalapapla mane oriko oting'o Ogola kod ji mamoko 8 Nerik owuok e skund primar moro mane gwengego. The Chief of Defence Forces on board the Kenya Air Force Hiwi helicopter had left Nairobi this morning to visit troops deployed in the North Rift under the Operation Maliza Uhalifu, and to also inspect the ongoing school renovation works in the following schools: Chesitet Primary School, Cheptulel High School, Chepoton Primary School. Ma en tich mogik ma General Francis Ogola otiyo kapok owito ngimane, mana kodong' ndalo madirom 10 to onyono higa 1 mar bedo e apisi. Eric Ounda, Ramogi TV. Mana kamano, report mar